Jaloko marwa en Belinda Adhiambo, nyinga Lydia Okeyo, machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto okwayo jalupne Rigathi Gachagua mondo omi owere gi weche mag siasa to kar mano oriwre kode e tiyo ne jopiny kendo chopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya e kinde mag campaigns. Jatend piny owacho magi e kinde limbe mare manotimo e kaunti ma Nyeri kawuono. Limbe ma jalup jatend piny Rigathi Gachagua to norem chopo e kendo kom manoketne nodong' nono. Nyasi mar chako yanga diocese maduong' mar kanisa mar AIPCA mamasawa mar piny Kenya manobagi e skund primar Mangangarithi e kaunti ma Nyeri nowinjo kel kanyakla jatend piny Kenya William Ruto gi jalupne. Kata kamano mano ne okotimore kaka mano okete ngene Gachagua e bach jatend piny Kenya William Ruto ne odong' nono manyasi no orumo. Mabiro ndalo ariyo kende bang' josiasa modok ne Gachagua seyo jatend piny Kenya William Ruto kuom pogo jotelo maya e lwora mar God Kenya. E kinde mane nyasi no dhi mbele, Gachagua noriko ni nyasi machielo mar yango higni 100 e kanisa Jokopere Mabaricho e kaunti ma Kirinyaga mokiyo gi kaunti ma Nyeri kama ne jatend piny ntiere. Kata obedo ni weche mag siasa ne tem nyon piny nyasi no ma Nyeri, jatend piny no nenore ka gima siemo wang' Rigathi kuom dhi mbele gi rombe mag siasa e gwenge opogore kakoro odwaro mondo mi odogi apisi otine jopiny. Tafadhali tupunguze mambo ya 2027. Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua. Lakini sasa tuko na miaka mitatu. Hii miaka mitatu haitakuwa tu ya kupanga vile utashinda tena 2027. Kwani mtu anachaguliwa tu, akichaguliwa siku hiyo hiyo anaanza tena kupanga vile atashinda uchaguzi hiyo ingine. Jatend kweth mathoth od bura Kimani Ichung'wa manoyore nyasi no kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo riempie tich jalupne kowacho ni Gachagua tich osetamo kendo oduoko chien ndawa ma igoyo gi tend Kenya Kwanza. You have been christened as a cunning hare ambaye ameuliza mwenzake waende wakachape mabibi zao na sisi wengine tukaitwa hyenas. Unajua wengine tumeitwa barking dogs and you're the dog owner. But I want to tell Your Excellency, take heart. Let us focus ourselves on delivering the commitments we made to the people of Kenya, not on how to win the next election. Na hata hiyo ukiweka mawazo yako yote 2027, na Mungu akiamua mambo ingine utadu. That viper on your hand, Your Excellency, the viper, the snake in your government, please shake it off. Shake it off, Your Excellency. Shake it off, not for your own sake so that it doesn't bite you. Shake off the snake on your hand so that your hand may do what the Lord purposed that hand to do. As the governor of the county of this Nyeri, mahali ulituacha hapo ndipo bado tulipo. You are in our hearts, like we have always said. Ticha Beach mokadho, josiasa moyiengore korka Gachagua nonenore ka gima siemo jatend piny Kenya William Ruto kendo ose kuom kelo pogruok e alwora mar God Kenya. Pogruok ma jatend piny gi jalupne osebedo kanenore ayanga ahinya to bang' jatend piny yiero jotend migepe manyien.